E tiende nikech king'iyo ni gikone kata sama ji olorore e ot moro achiel ji go mbaka to joma ni oko rito duoko. To duoko maber en thothne itang'o gi rachar. Akia gimomiyo ne oket rachar ni e gima ber rateng'. To dhano wan jo gund jorotenge. Wabiro petition office maduong' mar human rights man Geneva ni gimoro amora marateng', Iwacho ni en jachien gima rach. rateng'. Koro Africa the black continent. Aparo ni gima Raila temo wacho ok en gima wendo kuom Kenya. To mak mana ni onyalo bedo ni en wendo nikech sani wantiere kod tieng' manyien ma samoro thuolo mokalo ne ok gibedo mar neno matut ahinya chenro mag lalruok gi twak mane bedo ahinya to kinde ma piny omoko. To sani king'iyo tieng' mantiere sani miluongo ni Gen Z kata Generation Z ni to gin samoro korka ma omako gi motegno ahinya. Inyalo paro 2007, 2008. Apani noyudo ka koro ne pod wa watindo, wan e jomoko koka tieko sekondari, jomoko koka watieke. Koro ne pod ok wadongo ruok. Koro macha noyudo ka koro ne wan e Gen Z ma kinde no. To ne waneno gima ne lalruok kata twak nokelo. Kane inyalo paro ka koro piny nomoko matek ahinya, ma Martha Karua noseting'o oboke moro moseringo go ma ataro ma gisedhi ma gichamo muma kacha gi Mwai Kibaki e seche mag midhiambo. To kendo bang'e neno kaka ne piny odhi omoko matek ma weche mag akwede mag dhoudi gi lwenje ma ka gi kacha ma gikone nokelo tho mar ji mathoth ahinya. To ineno ka nochuno ni nyaka to koro ji wuok kata mana e pinje maoko, jodito mantiere kod lony e weche mag lalruok gi tieko athuya kaachiel kod sigu. Joma nyalo timo thek nobiro kanyo mane obedo gi Kofi Annan. Inyalo paro ka nitie kata joma nokwongo biro mokwongo riemb mokwongo ni gin gibiro mana madho chai, John Kufuor gini. To gikone lalruok ji nobedo piny ma ji nowuoyo, gik mane owuoye bende ne nitiere kanyo. Mak mana ni bang'e no to nwaduogo fwenyo ni samoro ng'ur moko ne nitiere ni winjruok mane oketi ka ne ok ochopie tim. To mano bende king'iyo kata mana lalruok kata twak kata winjruok mane obedo motelo ne yiero mag 2002 mane iwacho ni koro tim lokruok mondo koro kano owuogi mondo koro wabed kod law manyien minyalo rwaki e telo mar Kenya. To bang'e ineno ka kendo kono ywaruok nochako bedo e kind josiasa ka koro ng'ur ne nitiere ni kweth mar Mwai Kibaki ne ok ochopo dwaro mar winjruok mane obedo. Koro magi gin gik moko kuom gik mosebedo. Nwaneno ka lalruok nobedo e kind jatend piny Uhuru Kenyatta to kod Raila Odinga higa mar 2017, 2018 bang' yiero mag 2017. To bang'e no gima ne samoro johera mag Raila Odinga ma bende samoro ne winjo ni nomagi ombulu kata nomagi loch mane giyudo, ne geno ni bang'e to samoro ber moro ne dhi bedo mar Raila Odinga donjo e loch. To mano chal ni nok ochopo kare, geno notore. Koro nyisi ni nitiere tieng' ma osebedo gi twak makamagi kata oseneno twak gi lalruok makamagi ka geno duoko maber to gikone duoko gi ok chop ga kare. Tieng'ni koro e tieng' ma wan kadhi malo. To nitie tieng' ma pod ok oneno achiel kachiel gik ma twak kata lalruok ma kamago nyalo kelo. Koro samoro ginyalo biro rado gi ma e thuolo mokwongo. Koro to gi koso geno nitiere e lalruok kata ma iwinjo ka Raila wacho ni mondo mi dhano obed godo no. Nitiere to gi koso geno mosebedo kaluwore kod duoko mosewuok chien. Nikech ang'o momiyo wabedo kod lalruok gi twak ma kamagi to gichal to gikone wadok mana kuma ne wawuokie cha. Nyinge malokore. Nyinge malokore to wadok mana kuma ne wawuokie cha. Sani twak ma Raila Odinga otemo temo lieko ne jo Kenya ni nyalo bedo maber. En twak maber nikech king'iyo to chalo ka gima opogore gi moko ka. Moko ka ne kelo josiasa kanyakla, joma yware malo kucho kanyakla to gibedo to giwuoyo to gichiwo report ne jopiny ni mae gima wawinjore ni mondo mi otimre. Thothgi ne gik modok korka siasa. To ma notemo ng'iyo samoro gi lony mar kaka ng'ama osebedo jaduong' ma samoro neno mabor molo kaka wanyalo nene. Ni koro wanyalo gole kuom twak e kind josiasa kendgi to wakele twak mabiro nywando e tieng' duto moriwo joma tindo, joma nie diere, joma hikgi otegno, joma hikgi oniang'. Wadonje kweth mamoko moriwo koda kaka kanisni, kweth mag dinde mamoko, jotelo, josiasa, to kod jokanyo duto, jogo makedo ratiro mag oganda. Mago duto bed e twak ma kanyakla. Mondo obed e twak minyalo ng'i godo ni to Kenya nyalo go ondama mane nyime. To mak mana ni pek mare nikech kiwinjo to chal ni en twak mowinjore bed ni terowa kamoro monyalo goye kwan mar ni wadhi e ombulu mar paro kata referendum. Koro mago gin gik ma samoro pod kelo to king'iyo kit siasa ma kata lwasi mar siasa mantie pacho ka sani pod oganda chal ni ok oikore ahinya ne ombulu mar paro. Ji neno ni nitiere katiba ma wantiere go sani ni ober owinjore bed ni mani ikete e tim mondo mi okony jokenya oti ne jokenya. Chandruok ok en chik. Chandruok ji neno ni ok en chik. Thothne kata kiwinjo kata mana higa mokalo kinde mane ng'anyo nitiere cha e twak mane jatend piny obedo godo kod rawere e mbui mar X ne iwinjo ka rawere moko ne ng'ise niya tabu ma wantiere godo ok en chik. Tabu ma wantiere godo en ni joma owinjore bed ni keto tim chik ma wantiere godo ema ok ketie tim chik. Koro nyiso ni chik ma wantiere godo pok pod ok oti godo mondo mi okony jopiny. Koro ok owinjore bed ni itimo lokruok ne chik. Koro kuon go pod nyalo biro bedo kod mutni ma ka gi kacha nikech yieruok ok obedo ne owinjore bed ni obedo kod lalruok ma gikone itime lokruoge mag chik. Mak mana ni chik ma wantiere godo biwacho ni en chik madongo. Katiba mane wakadho 2010 en katiba madongo ma nitiere kod fuong'ruok mowinjore bed ni imiye mondo mi odongi. Fuong'ruok ma kamano en ni kapo ni nitiere dwaro machuno ni nyaka to tim lokruok ne pend chike moko mondo mi Kenya obed kod lokruok manyalore to jo Kenya gi josiasa gi jokanyo duto owinjore bed ni chiwo thuolo ne katiba mondo mi odongre oroji obedie maberie molo kama entiere ni. Nikech samoro kwa wacho ni nwasekalo katiba mar 2010 to wamedo mana wero wer achiel ni katiba ber ma kik waloki to samoro nitiere kuonde moko marabuor rabuor mowinjore bed ni loko bedo rachar to pod wang'iye ni pod onyalo mana tiyonwa. Koro en paro maber mak mana ni lwasi mar chal mar Kenya sani samoro dibed ni ok nyal chiwo thuolo ma kamano mondo mi lalruok ma kamago bedie. Jatend piny nitiere kod ting' mokwongo mar temo keto tiende. Temo mokwongo ne en ni dwaro mane nitiere mar kwethni ni mondo mi otim lokruoge mar arieya e kit kaka otayo chenro mag, mage mag piny to kaachiel kod chenro mag sirikal. To mak mana ni siasa be osedhi modonjo ma odhi oduwo koda ka dwaro mane nitiere go. Ma koro kata ma jatend piny owuon samoro kama entiere dibed ni openjo ni dibed ni duol mane nyisa natim lokruoge e sirikal ni ok en duond rawere hie mag Gen Z. En duond jogo ma josiasa ma samoro dhirogi. Dhiro jogi. Koso dibed ni mae duond jo Kenya dieri. Koro aparo ni kanyo bende en bende samoro paro dibed ka lalne. Ma koro kweth mare mowinjore bed ni choko maling'ling' kata fuong'o maling'ling' mag NIS owinjore bed ni ng'ise ni ma to e chal mar wach. Ka en lalruok mi Raila Odinga wacho ni jopiny wache nang'o. Koro mano ting' ma NIS koro nitiere godo kech koro kanyo e kama iwacho ni lifeline kata mana ngima jatend piny nitiere. Maling'ling' mawuok michoko machopo ne gikone mawuok kuom NIS kanyo e kama nyalo miyo tayo piny maber kata otayo piny marach. Fred,